Erokamano. Ing'eyo an gima neno ni onego kete maino ahinya en kanyo mar pur. Nikech mwandu ni elo. Mondo wayud chiemo mondo koro bedo ni wanyalo chiemo maber ahinya. Kanye kama onego bed ni nitie achiel kuom kanyo mowacho ni wach yut. Onego bed ni wawuoyo gi jowagi nikech wan gi low. Sana Homa Bay County ka. Wan gi low manyalo pidho gimoro amora mapidhore. Koro kopo ni wanyalo keto maino kanyo nyalo konyowa. Mar ariyo e lony manyasani, gimoro amora dhi e lony manyasani. Adieri ma ok wadwar ni mondo wadong' chien. Koro onego bed ni wang'iyo future. And future ni mana e yudewa. Apani walokane paro mwanyalo keto jowagi matindogi mondo wang'iyane ni to ere kaka ng'ato ka ng'ato nyalo bedo e chenro mar konyo gik moko madhi timore. Nikech kwaweyo jowa matindo gi chien, ka koro gidongo gichopo karwa kagi, to onge gima biro timore. Koro pur, tata yie gi gik manyalo timo. Kata ka en ni wamanyo iluongo ni partners madhi makonyowa. Kata ka sirikal keto maino ne e gik matimore sani mondo waachive. Nikech kwachako sani ma ng'ato ka ng'ato is inclusive, tapani biro konyore. Kik wawe gwenge moko ni gwenge moko dong' chien, kik wawe ni gwenge moko kia ok owinjore. Inano kaka Sofia wacho ni gine mar Kiharu, MP mar Kiharu timo gik moko to koni dak time. Oyo, wasebedo ka wan e mudho wate, mamano gimonego wang'e, mamano gimoko onego waum wang'wa. Wan e mudho to walae ot ni gik moko nitie kaka sirikal nyochoro gik moko. Dong uneno kaka sani gwenge wa gik moko biye. To dak ne gi biye chon. Mage gik mane dhi kocha, ma samoro iwuondo wa koni ni gik moko ni jite ni e sirikal gimoro amora timore. Nikech constitution to wacho ni ji romre. Gadieri. Koro nego bed ni waketore kanyakla mondo wang'i. Ing'eyo gima ahinyo wa Joyce ni sama ne wachako sirikende gi higni 60 50 gi wiye mokalo. Ing'eni loch nanga, sama ne chako loch nanga, be momi iluonge ni loch nanga. Nanga nobiro yo korwa koni to pur nodhi yo Mount Kenya kocha. Koro miyo wan ji dongo ka paro ni pur en gima rach. Ji dongo paro ni en mana ni tinde punishment be tindo rumo. Chon kani itimo makosa ni dwa bedo punished e school, iteri e school fam ni dhi pur. Koro sama idhi puro, tidhi king'eyo maber ni ma punishment. Kiduogo dala ni dwa dhi pur, en punishment. Mane kama onego bed ni wagole wiyewa mondo wadogi mondo ensure ni ka chopo 26. In fact, kopo ni wang'iyo gigi maber, to bok wabi kata chopo 2060. 2060 yudo ka koro gik moko lony te. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya kendo en leka ni